Nitie gimoro marach na kabisa. Aoroni fare tibiro, iritimo maber ibiro. Aswetu yoro ne fare to biro kako wacho yawa ber ndi biro. Tibiro gang'o? Ni tingo nyathini biro go seriously. Mano no kikaw kata pesa nano inyiew nego nyathi gimoro icham. Idake single room to ng'ani biro gi nyathi. Ko nyathi watero ka jirani. Kaso nyathini, ingeni sam biro gi nyathi tani mimede budget. Nikech nyathini dhi tugo gi mikati na. Gimono wadhi timo kwatem. Chiemo udwanu chiemo kasa dhi chaka midi fare midok go. Nyathi nyalo kata mana set ot marom gi kondom. Kopo ni ati in gi nyathi to tamore. Osiepa cham kata fecha no chama ok ni ati biro gi nyathi ano moko mano. Ba unduer gino.